Sirikal kokalo migawo mochung'ne riwruoge saga gikone to duoko lipot ewi nonro mar aguch hola mar Hustler Fund manotim gi duol mochung'ne rango ratich oganda kata Kenya Human Rights Commission. Mana kaka jafwambo maro Armstrong Osutu alero, tend migawono okwedo weche matuch ewi lipodno mago mowacho ni Hustler Fund osebedo kayudo mana lal. Ka odwoko ripot mane ochiw gi duol mochung'ne rango ratich oganda odiochieng' manyoro, mano mane ochiwo ripot mane otim ewi aguch omenda mar Hustler Fund, jatend migawo mar saga Wycliffe Oparanya onyiero ripot makamano kaka mano mane otimo hiu e dwe achiel kende, kendo mano mageto siayo jopiny. Beyond what they say and malice in this, and maybe it was hurriedly done to be used as an instrument to just politicize and incite the public against this very transformative initiative. Oparanya wacho ni nonro makamano ne otiyo marach gi ripot mane ochiw gi Auditor General e komenda ma 2022-2023 e higa mane Hustler Fund ochako tich. They have also weaponized the report of the Auditor General of the said financial year 2022-2023, when most of the issues were raised in the report, which is actually common. Giwacho ni ripot ewi jogo marem duoko omenda mar Hustler Fund, mano mane wacho ni ochung'e atamalo 68 en miriambo, kendo ni duoko makamano ne ochopie higa achiel mokwongo kende mar Hustler Fund. Gikondi nonrono ne okoriwo jochung' te, kendo ni kaka migawo ne okonon gi. And we have said clearly that the money that was borrowed initially is where we had the highest default rate. And because they took the first 2 months, they might be right. But I have told you that things have since changed. As a ministry and the administrator of the fund, we were never. Oparanya wacho ni nyaka ne chiwo mar omenda no chakre, ji maromo milion 26 oseyude, kendo ni oyawe ne ng'ata ng'ata ataro mar ripot mar KHCR mane wacho ni yudo omenda no okosebedo mayot. Jatendno koni omenda ma ng'ato nyalo yudo kowuok e Hustler Fund bende osemedore nyaka 150 ataro mar ripot makamano. Since this fund was established, 20 million Kenyans have accessed it. 26 million Kenyans have accessed it. And we lent, it claims we lent between 500 to 1,000. In fact, now it is 100 shillings to 150. We have even lowered it. Oparanya koni omenda maromo milion 68 e kaodichieng'. At the moment, it is dispersing 68 million shillings as personal loan on daily basis. How can you rubbish a fund that is dispersing 68 million? To e hola, Oparanya wacho ni ji maromo milion 9 ka hola no kinde ka kinde, ka ji maromo milion 5 osebedo ka duoke wang' sa. Omedo ni nyaka sani omenda maromo bilion 60 oseduoki. Armstrong Osutu, Ramogi TV.